Machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag Ratil ma en Ramogi TV. Odhiambo ma kawuono chenro mag thieth odok piny e thoth ute thieth mag piny owacho ahinya to e counties ma Nairobi, Kaluo kod counties mamoko kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth madhi nyime pacho ka mangima. Luoro nitie ni lakteche ok nyal biro tiyo kendgi poni ng'anyono odhi nyime. Judith Omondi omenyo ripodni kendo mae sigana. E chakruok mar juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo orak mar Universal Health Coverage, kaachiel gi ndalo mar adek mar ng'anj nurses e pachoka, kwan mar jochiw thieth ma limo ute thieth mag piny owacho ma otele kod tend counties odok piny miwuoro. E limbe wae moko kuom ute thieth ma Nairobi, ka wachako kod Mbagathi, kwan mar jotuo ma omolo kae tin, kendo kata lai mar thieth e chuok, chal ma kata kamano ne ok oyienwa kawo e wang' picha. Ma ok opogore kod ute thieth mamoko kama oriwo Pumwani kod Mama Lucy. E counties mamoko kaka Kwale, osiptal maduong' ma Kwale odong' nono maonge jotuo, kama moko ma orwaki mar nindo bende odar kiteri e ute thieth mamoko kaluwore kod ng'anyono ma koro weyo lakteche kendegi kod jochiw thieth manie tiegruok. Kwa vile mgomo huko unatuathiri sisi kama wananchi ama jamii ambao tunatafuta huduma katika hospitali za umma, ni challenge, na kwenye pesa pengine watakwenda private, wenye hawana. Kwa maana mimi nilipoona hapa hakuna, nikatafuta njia mbadala nikaenda private, lakini wenye ambao sasa ana huo uwezo wa kwenda private si atumia. Ka jochiw thieth ma jopuonjre bende ywak ni ndalo kalo kapok giyudo tiegruok madwarore. Nilikuja kusomea hii kazi ya uuguzi ama kusomea kazi ya udaktari with the passion. So when I see this mgomo going around, I feel disheartened. And I feel like, did I choose the wrong course ama what is it? So to the government, at least if they will be able to meet the needs of the yearnings of the healthcare workers, itakuwa vizuri. It will not only improve on us to them, but also the patients, at least itakuwa vizuri. E kaunti ma Kisumu, chenro ne ochako ng'ikore juma ma okalo. Onyise mondo abi agol usi kawuono. Koro kachopo ka tedo ka dakteche onge. Koro gimoko ang'e ni usini anyalo bedo kode nyaka karang'o kosadhi agole kenda nikech ok notwang'e private. To kae mano twang'a. Ionge pesa minyalo chidhirigo mwanyalo dhigo private. Sirikal owinje ywak mag jopiny kata mag nurses. Ka riwruoge mag jochiw thieth to koni tend counties osetimo wich teko, kendo kaka gimedo ywayo wigi e kaka ng'anyo biro medo dhi nyime. If at all the Council of Governors feel, or rather the counties feel, that because they have actually failed to deliver health services in this country, they need to allow that we revert back now the healthcare docket in their entirety to the national government. We can leave them with agriculture. We can leave them with other departments to be able to man, because health is a very sensitive docket. Moko kuom ng'ur ma jochiw thieth ginigo oriwo chopo kare ogirimiti mane gichuo wiye kogno, ndiko e yo ma ongirore jochiw thieth mag UHC, kaachiel kod chulo omenda mag rutaya mag jochiw thieth go. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasore ne jalup ker mar riwruok mar oganda Luo James Ayaga okwayo josiasa ma Kaluo mondo kichre gi chien kendo kik gidonjre weche mag siasa e kinde nyasi mar piny Luo mibiro bagi e kaunti ma Kisumu, kowacho ni kidienje 4 mag piny Luo mosekalo osepong' kod weche mag siasa, gino mathiro chenro mag nyiso kido kod timbe mag oganda Luo. E twak mare gi jofwamb weche pare mantiere Uyoma, jaduong' Ayaga bende okwayo oganda Luo mondo wuo kod duol achiel e kinde ma piny Kenya ikore ni yiero maduong' ma higa manyien, kowacho ni jotend Luo oserem riwore kanyakla kendo bedo kod aput ma ginyalo lose wechegi giwegi, ahinya to e kar romo ma Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumu. Nyasi mar piny Luo makelo kanyakla oganda Luo mawuok e tunge piny duto ibiro bagi boma ma Kisumu chakore tarik 14 nyaka 16 ma dwe mar 12. Pinje Luo mosebedo 4 ok osegolo ranyisi mar culture mar Joluo. Mana kaka wacho nikech ka ng'ato omiyi gimoro koro be nyaka orwaki meke. To this time paro ni anyang' ka ng'awa duong' owe piny Luo bed piny Luo. Winjo ka ker wacho ni ji biro mang'eny, kata moko osebiro, wayudo Joluo ma Uganda, ma jo Nigeria, ma jo kure biro kodo.
to samoro giaka gineno gima ne okelo gineno na siasa ema gineno ka koro jogo kete ka sani koro raj mokalo ka watang to nyalo lokore a political rally koro jo siasa go imna siasa so akwane kabeto where this time